lakini giduoko ni William Oduol. Wan kaka josiaya wamor. Jotelo mamine mawuok Machakos oyudo konyruok kowuok e romo mano bagi kod riwruok mar jood bura mamine KEWOPA e romo motisi mar nyuako joma mine thuolo 2 kuom 3 mag telo ei gwenge. Geno mar jiwo mine mondo kaw thuolo mag telo kaluwore kod dwaro mar pend chike ma pacho ka. Kaluwore kod achiel kuom jokanyo mag KEWOPA Mary Mwangi, romo ma kamago geto ng'eyo achiedh nade mamine kalo e kinde ma gimanyo thuolo mag telo. Masi wacho ni piny owacho oketo kenge makare mabiro konyo chopo kare chiwo thuolo maromo kana moromo mag telo ne mine. Masi omedo ni KEWOPA ni kod ting' mar kelo kanyachiel mine ma jood bura mondo konygi chopo kare lek magen go. Seneta ma Machakos Agnes Kavindu korka kore wacho ni mine sani ni kama ber mar bedo jotelo kende yiero mar 2027 mine mathoth biro yudo lemo mag telo. Mradi tunaoita 2/3 mashinani ambao ni a community engagement forum. Tumekuwa tukiongelelea mambo ya uwakilishi wa kina mama katika nyadhifa zote za uongozi, lakini bado hatujafika ile katiba imesema ya 2/3. KEWOPA ni kikundi ya waheshimiwa wanawake katika bunge la Kenya ambao tumekuja pamoja na tumeanzisha hii caucus. It has been there, ilianzishwa kitambo, na tunawatambua kwa hii kazi mzuri kuja huku Machakos ili wapate kuongea na leaders. Tumeona ni vyema tuweze kuchagua wanawake sana kwenye nyarifa za uongozi kuanzia mashinani kabisa mpaka levels za juu, na tumesema ya kwamba hatutakuwa mara nyingi watu husema ati wanawake ndio adui ya wanawake wenzao. Kwa hivyo hapa wanawake wamepitisha resolution ya kwamba come 2027 watasimama na wamama na wataweza kuchagua wamama. Hawatachagua wamama tu kwa sababu ni wamama, lakini watachagua viongozi ambao wanaweza kuongoza na ambao wanaweza kudeliver.